nomakogi. Ing'adi to ok bed remitted to private insurance. Yes. Korido ka ini dhi kucha, i flash out card nini an, abiro thiedhra. Kendo maybe ngimani rach kabisa. Samoro kata mana ng'at mobiro thiedhino, ok wuo kata eyo makare. Okiare. Ingi ming'eyo ni baba kata mama kata wadwa ni niga gang'owa gi insurance. To dhi to flash gini osiptal osecho. En disparate mondo miye thieth. To in kaka caretaker mari kweri ni gino kotimre nade? Pesa onge. Pesa onge. Pesa onge nade. Things you go and sort out with your finance department back at the county. Such go in gije tu. Few things. Either jatuo thoka, mano gima mokwongo. Mar ariyo, jatuo bro bet ka to nyaka koro umany pesa, nyaka udogi ufuku mondo uchul gini. Kata nyaka idhi hol mondo ichul gini. To mae to pesa ni ok kata ni pesa mar county. Pesa mowuok e payroll, gimoluongo ni payroll deductions. Ok en pes employer. Pesa no mar bwana migolo pesa irino. Iwinjo, ok mare eno nyise mnani gol temewa, mudonge mamule timri nadi, ite. Teni by the time mindi koji, you are ready, ni mano kendeka, to mano gima pesa mamara. To ka en pesa mamara in tiji, en mano negube ni gole ti timri nadi, ite. Ok en pes county as at that level. Tidu ka county ukitiri gigi. Ji hinyore hospitals, I can tell you makayoma. Ni jogi hinyore. You see, the Auditor General will not tell you niji hinyre hospital. Tiji Auditor General okel the hospitals mondo gi penj, pa japenj kaka japenj timre nadi, hinyore. Makoro extended effects. Auditor General wachmana ni gino okteir and the probable dangers. But then the reality on the ground to koro enna di riji timre nadi, ji hinyore. The Kenya Revenue Authority. Gibro nyisi ni counties gi. Nigi pesa gi mang'eny kabisa. Some more way about a nation, some more way about the national target revenue collection through Kenya Revenue Authority every electioneering period, not every budget period. Mago gik ming'eyo. Counties, payroll is another source. Kamiluongo ni direct tax. Tineni en tax migolo at the point of payment. Igole kamichulie titere na serikal. Gigolo tok giter. In bende koro kaka wawache ni kata samoro idwa timo handi moro kata idwari gi tax compliance certificate mondo okonyi e yo machielo. Kidhi manyo tax compliance certificate no, oboke manyiso ni rieri gi yorego mag choko osuru mondo mi kony machielo kata government department moro, inyisi ni you are not eligible. Teni ok inyal yudo gini. Ok anyal yudo nango in osuru okitimri ga nadi. Ok chule. Osuru okachul nadi to county to timre nadi golo every month. Mago bende gik magikete jopiny. Koro payroll manipulation negi effects madongo mapoko dwaro yudi. To the biggest effect en nigi sifon kode pesa, igolo pesa ni titero na individual. Sa nyisi kaka pesa ringo gi nyingi, lakini okuchopi be kata ni pesa ringo to pesa no di account moro ogungo moro kamoro. Ogungo winjo na maber. Ogungo no samoro, ogungo no jalwet jomoko. Weg pesa no be okibro timri nade? Okibro neno nying gibro dhi katimne bengi ni gitimre nade? Gigolo lwet gi. Ogungo no itiyogo. And that brings us to a very pertinent question. Ere kaka other government agencies kata bade sirikal momi teko kata momi chik mar deal gi gik machalo kamagi magideno ni corruption, yore mag mibadhi machalo kamagi. Ere kaka gikonyo japiny? Nikech ma pes japiny. Public finance management. Okwale kuom japiny. Iwinjo? Gi ng'at ma japiny ogone kura. Ere kaka pesa ni, ere kaka jogi konyo. The ethics and anti-corruption. What are you doing? Judiciary. Otime ang'o wachni. DCI. Otime ang'o wechegi. Gini is too much. To, counties achiel gi, anyisi ni national government bedo mna ran kaka counties bedo ran. Counties en mana sirikal matin mokel ni egwe.
machiegni kod japiny mondo kel service gi ngima maber iri machiegni kodi kaka jagweng'. Ng'ama iluongo ni sirikal mar ang'owa mar gwenge. It is just a devolved function of government. Emoter piny kucha. Devolution. Contractors. pending this contract kanyo chuny wach. Mano chuny wach ma counties gi bende hinye japiny. Iwinjo? To kaka hinyo japiny chalo kama. VOJ iyudo kata ne ndara noselande. Yes. Nunego bed ni lose. Yes. Ndara ni through systems miwacho gi jomoko nosedhi mogolo pesa mano osecham pesa ndara ni. Iwinjo? Wawacho ni en kata mana 100 million. In contractor. Kendo neno gini e gazette kolande. Donge bro tero papers magi. Ijaso tenda. Oboke maro mi request goni. Kwayo goni miyauru ndara na timra nade. Alos an gi nyalo gik moko te midwaro ka. An gi nyalo gik moko te midwaro. Tie list of requirements. Yani list ma gigo duto midwaro. Itero. Pesa be itimri nade? Iikrigo. Tie pesa mitweyo. Mitweyo. Manya kitwe ikitimri nade? Ekimi oragono. To kisetwe pesa ni tichakimi ndara ni in koro timri nade? Tim ndara. Maka joma ikao pesa ni 100 million. To we 100 million ni kanyo ntie bank loan. To ko weregi bank loan kanyo ntie bank interest. To kanyo ntie kata pesa miholo siepeni. To kanyo ntie kata gimiluongo ni capital mari mabendi timri nade mi ikorigo. Nikech sewacho ni nigi nyalo. Sewacho ni nigi nyalo. Timi ndara titimo. To ntie gimiluongo ni credit terms. Credit terms inene yorego mag timo hola. Kalure gi yore mag tich. Ang'o ma wacho ka? Kidhi tiyo tiwacho ni inti wadhi chuli tok ndalo maromo kama. Mano idendo ni credit period. Wacho ni inti tok ndalo 30 to wachuli. Under credit terms mani luongo ni credit period. Ticha kidwa ginyisi ni tok ndalo maromo kama pesa ni mwanyalo betgo en kata mana 100,000. Mako kalo kanyo to mudongi wiye nyaka watimre nade? Nyaka wamite. Mani luongo ni credit limit. Under credit terms mani luongo ni credit ang'owa? Credit limit. Tinani pesa ni mwanyalo betgo en pesa di. Iye medhe metimo gigi duto michokri timo ndara. Immobilize mwandu tema ingo itere site. Itere site. Tinani dhe mi holo loan to loan no komi none mwa wacho ni interest cha bendi timro kanadi. Ichaji every month. Jomoko bende tiyo gi iluongo ni LPO financing. Jomoko be LPO financing. Ma otero mana oboke miye authorize kata mong'ise ni in koro chak tich. Yes. Wabro chuli. Ma agreement ma wan go kodi. To tero kacha to bengi miya ng'ono pesa kolure gi wacho oboke no. Yes. Tena ni bengi bende neno ni hopo timre nadi? Nitie. Gino nitie emomiyo wa